Bungoma kaunti ma Bungoma e alap ma Masinde Muliro mabende wang'iyo weche mopogore opogore mabende jatend piny kanyakla kod jotelo mamoko olose e odiechieng' ma kawuono. Wantiere kod mano e kind mamoko mabende waikoni odhiambo masani. Magi e weche ma omiyo pek. There are 18,000 agripreneurs around the country whom we have commissioned today to take charge of our agriculture across Kenya. Jatend piny William Ruto osingo medo bero chenro mag pur e pacho ka e nyasi mar 61 mar Madaraka manobagi e kaunti ma Bungoma. We go back to class as we give room for further mediation, and the national team, we are up to it. We will follow it closely to ensure that at the end of the day, justice is served. I repeat that the strike is still on, and it will continue until a formal agreement has been signed. Bagni okwako jopuonj mag JSS to kweth achiel lando ni ng'anyo margi pod dhi nyime mana seche machuok to kweth machielo lando ni ng'anyo no orumo. EACC omako jatatije mar NITA Stephen Ogenga e apedha madhi nyime kotenore kod chiwo orak maningo ne romo $28.4 ataro mar chik. Between these two years, you know, one of the managers that went to Ganda manikod nyithindo manikod mar ombongo sielo bam kalafu ijiwo mondo many thieth mondo tinde nyithindo oriere. Arwaki modibede kodwa nyaka giko nyinga jaileta jaloko marwa en Belinda Adhiambo kawachako koda nyasi mar Madaraka. Jatend piny Kenya oyanga pisas 2,500 manokuma pisas 10,000 mabiro siro chenro mag pur e counties duto mapakae kaka achiel kuom Kenya owacho kao majiwo pur kendo medo nyayo chiemo moro kaka magi jatend ne olando nyasi mar 61 mar Madaraka manobagi e paw tuke ma Masinde mantiere Kandui kaunti ma Bungoma. Kama bende nolando chenro mar Kenya Kwanza ntiere godo e pur fomo marwa Giler Matut. E kinde ma piny Kenya hingo higni 61 chakre ne yud loch kowuok e lwet jowagunda, thor wache nyasi mar Madaraka ma higani en jiwo weche mag pur gi pith kaachiel kod chiemo moromo e pacho kae. E nyasi manobaga kawuono e alap ma Masinde Muliro Kandui e kaunti ma Bungoma, jatend piny Kenya oyango apisas 2,500 kuom apisas 18,000 mabiro siro chenro mag pur e counties duto 47 ma pacho kae. We have just witnessed a cohort of 2,000 agripreneurs trained by the government of Kenya. There are 18,000 agripreneurs around the country whom we have commissioned today to take charge of our agriculture across Kenya. Koloso e nyasi no mabende e okang' mokwongo no bagi e kaunti ma Bungoma. Ruto wacho ni piny Kenya osego okang' mar kedo kod nok mar chiemo e pacho ka. Under the bottom-up economic transformation agenda, we will reduce hunger, fight poverty, and improve the health outcomes of Kenyans. Climate change presents serious challenges to food security and economic recovery. The flooding, mudslides, and landslides that the country has experienced in the past 6 months may have slowed us up a little. However, the effects of global warming have not killed our resolve to become food secure and grow economically. Jatend piny omedo ni ochumi ma pacho kae otenre mana e tije ma itimo gi oganda kojiwo ji duto mondo ti matek. Every hustle matters, and the nation building is a bottom-up affair. Let no one look down upon the life or livelihoods of another, and let no one be made to feel despised because of their work. Jatend piny William Ruto bendo yango ni sirikal oseketo thenge omenda moheo bilion 10 mar chulo gope makembe sukari nigo kaka chiel kuom yore mag chiro pur mar niang' e pacho ka. Omedo ni sirikal oketo kare chenro mar ariya mar neno ni pur mar niang', pamba kod mwandu mamoko ojiw e pacho ka. We have written off
Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories' debts accumulated over the last 40 years. Timely wages for factory workers and a bonus to sugarcane farmers every end of the year, like other crops, is underway. Government has approved the first tranche of 600 million for seed cane development, and the National Treasury shall shortly release these funds to farmers. Measures are underway to boost coffee productivity from 2 kilograms to 10 kilograms per tree and from 50,000 metric tons to 102 metric tons a year by 2027. We are on course with our plan to increase cotton production from 2,500 bales in 2022 to 107,000 bales by 2025 and modernize all ginneries around Kenya. 11 fish landing sites have been established at various points on the shores of Lake Victoria, and beach management units set up and equipped with fishing boats. In addition, we are setting up 2 hatcheries, one in Kabonyo to restore Lake Victoria and another in Shimoni to serve the Indian Ocean. Etwak mare mar madaraka, jatend piny ne ochiwo siem ne jopiny mosebedo ka yako lope mag sirikal mondo duok lope makamago kapok piny owacho okaw negi okang' mager. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Imbe mar jatend piny Kenya William Ruto kaunti ma Bungoma oyawa guch mwandu ne jodak e gwengego kama bende oyango chenro mopogore mag dongruok. Koloso e nyasi ma madaraka, Ruto yango ni dongruogego gin mago mar neno ni gwenge ma Imbo odongore mana kaka gwenge mamoko ma pacho ka. Jatend piny William Ruto lando chenro mopogore mag dongruok e kaunti ma Bungoma kamoko kuomgi ne oseyaw ayanga e limbe ne odiechieng' manyoro. Dongruoge gi oting'o bero alap ndeke ma Matulo e kaunti no moyudo ndach ndeke manyien. Omedo kwayo gavana ma Bungoma mondo oyud lowo minyal yargo alap ndeke no. Tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Gavana Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Chenro mar Gerapeni, kanyakla kaunti ma Bungoma oyudo ber mar bero yore maromo kilomita 21 e nengo mar bilion 1.8. Moko kuom yore oting'o mago mane ochomo e alap tuke ma Masinde Muliro mane obage nyasi mar madaraka. Hatimaye barabara yetu imezinduliwa rasmi. Alap no ma Masinde bende piny owacho nogundho motelo ne nyasi mar madaraka. Kata kamano, kaluwore ne pok otiek gere, jatend piny ochiko jogedo mondo kik wuog nyaka alap no tieki. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site. And that the people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed and made available for the people of this county and for Kenyans. Omedo singo ne jodak ma Bungoma ni kaluwore kod kaka pauno chalo, odwaro mondo olose kendo ketne tado mageng'o chieng'. I just want to promise you that this will be the last time that you will be beaten by the sun. The next time you come to this stadium, this whole stadium will be covered properly. Bende osiemo jogo monyakulo e alwora mar alapno mondo odar chon omi piny owacho thuolo matieko bere. Especially those who have decided to acquire some of the public land. Please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Hatutaki kusukumana na mtu, hatutaki vita na mtu. Tunataka tuheshimiane kwa sababu mali ya umma ni mali ya wananchi wote wa Kenya. Udhiambo manyoro jatend piny bende noyawo apis ndikruok jopiny e boma ma Bungoma mabiro tiyo ne jodak e counties ma Busia, Kakamega, Kanyakla kod Vihiga. Hakuna haja tena ya kwenda Nairobi kutafuta passport. Passport office. Tunaleta immigration office hapa. Wewe mtu ya Bungoma kuanzia leo
utakuwa unapata passport yako hapa Bungoma. Jatend piny omedo ni yaw apisno biro yaw thuolo ne rowere mapachoka mar yudo tije e pinje maoko ka giyudo boke mag wuoth mapiyo piyo kaka dwarore. Passport itakuwa ni chombo ya muhimu kwa wale nurses, kwa wale technicians, kwa wale wengine wote ambao tunawapangia waende wafanye kazi Marekani, waende wafanye kazi Ulaya, waende wafanye kazi Ugaibuni. Mimi naenda Korea kupanga wa Kenya ambao wanaenda Korea tena. Nyasi mar Madaraka e kaunti ma Bungoma kaka jafomara Chris Owino lero moko kuom jodak ne onindo e lap ma Masinde Muliro mayudore e kar chung'od bura makandui ka mor gi ilo nokwako jotelo kaachiel gi jopiny e nyisruok mopogore mag mor kod mag jolweny. Lap ma Masinde Muliro e kar chung'od bura makandui e kaunti ma Bungoma orwako jatend piny William Ruto kod welo mathoth e nyasi mar Madaraka Day mar 61. Kaka yo mar wako nyasi mokwongo mar piny e kaunti ma Bungoma, jopiny ne owuok karomgi gi ilo mar rwako welo. Jatend jolweny mar 12 General Charles Kahariri bende ne oyudo thuolo mokwongo mar wako jatend piny William Ruto e alap bang' kawo ka jatend jolweny machon mosenindo Francis Omondi Ogola. Ginyadhi Ruto oluoro alap ma Masinde Muliro ka ofwayo ne jodak ma Bungoma achiel kuom gwenge mane oyudo ombulu mathoth e yiero mar 2022. E nyasi mar nyisruok, miyo jo Kenya geno ni kiewo mar piny Kenya orit e yo malong'o kendo siemo wang' jasi Kenya kod jonjore. Jolweny opangore ka jolweny mag kor lwasi ne oriemo ndeke mag lweny kod lony mamalo. Kata guogi mag lweny bende okodong' chien e nyisruok makamano. Bang' jolweny, obila kod scouts nyiso kit pangruok margi, ne en thuolo mar oganda jo Abaluya yango ne welo ni gini e dala mar Mulembe. Mkulima anazalisha. Thum kido mar ohangla kod isikuti miel modhi wang' achiel ne opong'o kor lwasi mar Masinde Muliro Stadium. Jotelo mag siasa mawuok e gwenge mag Imbo ne ok okuodo wi jogi kendo ne gijuso kaka sadhi. E yo mar nyiso achiel margi, thoth jotelo mawuok e counties 4 mag Imbo mar Kenya ne oriwore kanyakla e dhialo nyasi mar Madaraka Day. Nyasi mar Madaraka bende ne en thuolo machielo ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua romo e mesa achiel bang' osiep e kindgi neno ka gima wach. Ataro kod kinde mokalo, Gachagua ne ok ochiwo twak kopogore gi rwako jatend piny William Ruto. Be upstanding and help me to usher in the President of the Republic of Kenya, President William Ruto. Mr. President. Kata odoko ni mor kod ilo opong'o alapa Masinde Muliro, nyasi makawuono ok oyuore kod jatend piny ma oko moro amora. E nyasi mar 61 mar Madaraka Day kaunti ma Bungoma, jatend piny William Ruto osingo ni piny owacho mare oseketo okenge malong'o mar tieko dhier pacho kae kaachiel gi yaro dero mar chiemo e piny Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Masinde Muliro Stadium, Bungoma County. Erokamano ahinya Chris Owino mabende osego tacha mano e nyasi no mar Madaraka e kaunti ma Bungoma. Wadhi e gwenge mamoko kuma nyasi ma Madaraka ya nodhi nyime counties mopogore kama kwano ganda mano kende emano yoro e nyasi ka kunde moko kaka Kisumu to kata mana jotelo e lemo mopogore mag siasa to ang'lepgi nokone e nyasi no. Gino mabende noweyo moko kuom jopiny gi wuoro ahinya. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kaunti ma Kisumu oganda mongelore kende emane oyuoro e nyasi mar Madaraka mane otelie kod County Commissioner ma Kisumu Ben Lepar Morijo e alap ma Jaramogi Oginga Odinga. Kata obedo ni jotend kaunti ma Kisumu kotelnegi kod Gavana Nyong'o ne nyingegi nitie oboke mar chenro kaka jogol twak e nyasi no, onge jatelo moro amora mane ochopo e nyasi mar Madaraka kawuono, wach mane okawo jopiny kod wuoro ahinya. Chieng' ma kawuono mar holiday mar Madaraka ok aneno mor ahinya nikech ng'eny jotelo ok waneno ka nie Kisumu ka. Waneno kama wan mana jopiny kendwa ma wan e Kisumu kae.
wan gi buok nikech mai kuma nwageno geno waduto te nentie. Awinjo kan much disappointed nikech kuma na awuoke ka chopo kaka jatenda motelo ne Minister mar Agriculture. Ene mo expect ni kata ka ne dich moro nentie to nyalo ngado mondo kawuono bi nikech kawuono wane tich mare wane docket mare. Madaraka makama kwa birega to wauso. To kawuono kata jatelo kaneno. Makawuono to dok chien opogore kaka wauso ga pile. Makawuono hand wato dok chien matin. Omiyo wawacho ni kin member of parliament ma represent the interests of your people. Winj dwach jopiny wacho ni ngima gi nengo mag piny oingo gi kendo giwacho ni that finance bill should be done away with. Apisas magari tamani oyoro ne osiemo wenge obila mosebedo ka yule tich gitelo mar neno ni kaka Kisumu ler bende kaka weche arita owinjore oridre. Mulikuja hapa mambo ya disco taska madem hakuna kitu kama hiyo hapa sasa. Watu pako was cure and do some other things later baada. I'm available. Call me anytime. Hawa wakitaka kuchukua simu zenyu, report them to me. Mwambie huyo sisi nimepigia simu, ananiambia yeye analala. So tupe hiyo mambo ya usalama kipaumbele ili kama nchi yetu inasemekana it's one of the cleanest cities in this country. So there should not be a kind of an inconsistency. It is clean but not safe. Hiyo inatuweka dosari kidogo. County ma Mombasa bende mana kaka Kisumu kwa njogo manyo yore nyasi mar madaraka manyo bagi ya lap mama mangina neni piny mokalo gino ma jopiny lieko ni chal ni timore nikech ji ok ne ber nyasi makamago. En mudenyo kosena ngo koro sika penj kata wan jo ohala mwaloke iye kaendi sano kwa yudi pesa nikech ango pap ti ok pong ji ok bi yodenyo. Sehemu nyingi sana ambazo rais aliahidi hajazitimiza bado. So kitu tunaomba ni kwamba ili Wakenya wawe na imani katika uongozi wake, chochote kile ambacho aliamua kukifanya kitekeleze. Kenya kwanza government iliwekwa pale na Mungu na sisi tulihusika sana, lakini sio vizuri atufurahi wakati tunaona kuna malumbano na wengine pia wanaendeleza siasa za hata si 2027 ni 2032 ya kwamba wangetaka wawe sijui nini. Korka kore, Gavana ma Mombasa, Abdul Swamad Nasir, tokane loso, ochung kar tiende, mardi nyime, kod lwenj kendo gi mogoka, kata ubedo, ni okang' makamano, nyalo yenge kumarach, kotenore, kod lemo mare kaka jasiasa. Unajua nilipokuwa naeka ile sahihi, mpaka yule ulotype ile executive order aliniambia kwa Governor, this could be a political deathbed. Nikamwambia, I would rather die standing than live when I'm kneeling. Hakuna mogoka kuingia katika county ya Mombasa, period. Kai county ma Homa Bay, nyasi mar madaraka ni obage e alaptuke, mapap Kalango, e sub county Marangwe, mani Otelie, gi commissioner Makono, Moses Lilan, gi jalup governor ma Homa Bay, Oyugi Magwanga. Lilan ka network, osiemo jogo matiyo kod rowere, e nyayo timbe maundu, e county no, ka jotelo medo yuago rochruok mar arita, jalup gavana to ne kwayo jopiny mondo sirgi lwedo, e chenro mag dongruok mag ichwalo. We will not allow idle people to use youths to perpetuate criminal activities in this county. And as the head of security in the county and also in Rangwe, kindly help us mitigate security gaps that exist. Kindly support us so that we can move together as a county to address the issues affecting each and every person. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Koro wadhie weche mamoko mabende waluo kawuono kuma jopuonj mag junior secondary koro bagni to kweta chiel lando ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka chiengi yud barupe mag deko gi tich e yo mongerore ka kweth machielo mane otele kod riwruok jopuonj mar Kuppet to nolando ni ng'anyo no rumo to keto kokgi e winjruok kod TSC mano mar doke tich. Joyce Oduor gi ler mathoth. Ng'anyo mar jopuonj JSS osebedo kadhi nyime kuom thuolo malach e pachoka ka jopuonj go dwaro mondo TSC ochul gi gopegi kendo ndikgi e yo ma ongirore. Odiochieng' ma kawuono
Kweth mar jopuonj JSS kotelnegi kod jagoro maduong' mar Kupeta kelo Misori noyango ni ng'anyo mar jopuonj JSS orumo tok jopuonj go donje winjruok mar dok e tich kod duol mar TSC. Pursuant to resolution by the Kupet National Governing Council, the National Executive Board has facilitated a return to work formula for the junior secondary school teachers who have boycotted classes for the last 2 weeks to demand their employment on permanent and pensionable terms. I want to urge everybody that we go back to class as we give room for further mediation, and the national team, we are up to it. We will follow it closely to ensure that at the end of the day, justice is served. Akelo Misori owacho ni riwruok mar Kupet nokawo ting' mar twak kod TSC kod kamiti mochung' ne somo e od bura mamalo mar neno ni somo dok kare skunde mag junior sekondar kendo dwaro mar jopuonj okete ong'ala ma mbele. Omedo ni omenda bilion 8.3 ibiro ti godo e ndiko jopuonj 26,000 e yo ma ongirore. Nitiere gima union bende opuoyogo sirikal kuom golo omenda maromo bilion 8.3 mondo jopuonj 26,000 manondiki kaka jo JSS koro mondo ndike e permanent. To kendo junuon chako wacho ni bilion 4.68 mochako kiti mondo ndikgo jopuonj moko e orak 20,000. Pesa no ndika jopuonj e yor permanent. Bende omedo ni barupe duto mane TSC ochiwo ne jopuonj JSS mar chungo gi e tich ibiro ruch oko kendo TSC ok onego bog jopuonj go e yo mora mora. Bura mano waromo tarik 29 no wachonwa nono wati kod ofiswani mondo wanyis Teacher Service Commission mondo barupe manage ndiko magi gibuogogo jok mondiki tich mondo giduok barupego. Kata kamano, seche machuok tok oteno, kweth machielo mar jopuonj JSS okichore gi chien kod winjruok mar dok e tich ka gilieko ni ok ne onywak gi winjruok makamano ka giramo ni ng'anyo margi pod ibiro dhi mbele nyaka chieng' TSC chiwnegi oboke mar ndiko gi e tich e yo ma ongirore. The strike is still on. I repeat, the strike is still on, and it will continue until a formal agreement has been signed regarding all the 46,000 intern teachers. There is retooling scheduled to take place from Monday. Teachers should stay at home. Intern teachers have no employer-employee relationship with TSC. Therefore, they cannot purport to train teachers who are not their employees. Od bura oseketo thenge omenda mar ndiko jopuonj 26,000 e yo ma ongirore chakre dwe mar 7. Kata kamano, jopuonj JSS notamre wachno ka gidwaro mondo ndik gi duto jopuonj 46,000 nyadichiel. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Jatatije mar duol mar National Industrial Training Authority NITA Stephen Ogenga omaki kod duol mar kedo gi mibadhi pacho ka EACC kitude gi mibadhi mar orak maromo siling milion 28.4 manotimore e hik omenda 2017 kod 18. Ogenga kod mane en jatatije machon mar NITA Paul Kipsang kod achije mamoko ariyo inono kaluwore gi ketho mar dhi ataro mar chik mano mar nyiewo. Betsy Akinyi miyo mathoth. E kar dak ma Hazina Buore Nairobi, apisas mag duol makedo ne mibadhi pacho ka EACC ne ochopo e od jatatije mar duol mar NITA Stephen Ogenga kendo ndhiye. Kaachiel kod Ogenga, Elizabeth Achieng' manotemo gayo apisas go e kinde meko makamano bende ne oyudore kama tek ka en bende ne osoe iye. Kaluwore kod jaloso elo EACC Eric Ngambi, Ogenga osebed ka inono kaluwore gi mibadhi machiwo orak ma siling milion 24.8 ne kambi mar Exponix Limited mane ochwalo masinde mag tweng'o kod masinde mamoko mag tiegruok ne kuonde tiegruok mar duol no. The commission conducted investigations and upon conclusion, the commission submitted the files to the DPP who, upon independent review of the files, concurred with the recommendations of the commission to charge the following suspects: Stephen Ogenga
the current Director General NITA, Paul Kipsang Kosgei. Ogenga kod directors ariyo mag kambi mar Exponix Limited, James Waweru kod Sheila Wambui Nyakinyua, ne omaki kendo geng'ne gete sendo bila manitie log tich mar duol mar EACC. EACC bende ogolo chik ne mane en director mar duol mar NITA Paul Kipsang, ma bende itudo kod mibadhi no mondo ochope log tich mare chieng' wuok tich juma manyien. These suspects will be charged with the 3 offenses, including the following: conspiracy to commit an offense of corruption contrary to the law, abuse of office. Ogenga ne omaki dwe mar 11 higa mokalo kendo ochwale doho kama ne oweye gi rambun. Kata kamano, Ogenga nowacho ni orakno ne ochiw ne duolno e kinde mane oonge e apisi no. Doho ne ogolo ng'eto manoduoke e tich ka owacho ni meko mare ne otim ataro mar chik. Betty Akinyi, Ramogi TV. Paya owacho kanyero ni piny owacho chano mar tiyo kod omenda maromo bilion 1 e gundho ndach reru ma bende noketh kod oula madwe mokalo. Oula no nonego ji maromo 70 kanyakla kod kelo kethruok mar reru kendo kelo rochruok mar wuoth kod chenro mag oro mwandu e kind Mombasa kanyakla kod Malaba kanyakla kod pinje ma bende oluoro piny Kenya. We haven't done completely the complete cost, so but it's in billions. You can see, even that this one bridge alone, even if you were to construct a normal bridge, you will not be talking of. I've been told by the engineers, you will not be talking about anything less than 1 billion shillings. So all this is serious, and so they are doing the assessment. You can see even access and so forth. So they are doing their computation. It's going to be quite sizable amount of money. If you put it together, as I told the country earlier, the summary of the bridges and structures that have been swept on the roads is now about 30 billion. That's not to talk about the road restoration. Now in the railway side, you can see it is also massive. And this is only one area, Rironi to Longonot. We are still doing further assessment elsewhere to make sure that people are safe also. We make sure that we provide proper information for people living downstream so that they are not also caught again as the situation was in Maimayu. Gana no mano mar loso reru ma bende kotha ne oketho bende meterwa e yueyo mokwongo. Kata kamano kapok wadhi e yueyo ntiere koda moko kuom ote magi ma odonjo na odhiambo masani. Eli Juma kantiere Kadongo Kabonde wacho ni ineno Ramogi maler gi anyuola duto mar joka Onyinge e kinde ni mabende wacho no ywago tho mosenindo Reverend Michael Alolo manyocha en Deputy General Superintendent mar kanisa ma PAG mano Nyanza Region. Erokamano ahinya kendo timo mosa ne kuyo mauntiere godo. Architect Shirako Akelo mano nyakwar nyapi mar Kabondo Osuri School ibendi wacho ni iluo weche manyien e yono iroma kare kabisa. Otis nyakwar Kanga kantiere Busia ibendi wacho ni luo chendo mago imore maber. Steve nyakwar Hagai mar Mombasa iwacho ni ineno Ramogi TV kata ubedo ni dendi keng wakwayo ni changa mapiyo. Odhiambo jana mbaka piyo jaseme nyaleta ine makora winji mano bangrad iwacho ni bangrad omogo Ramogi nenore yono iroma kare. Lucky Akoth kawuok seme Kadero Ramogi TV neno maler kendo wanene gi mama ni Carolina Nyango mano Nyalego Barding kanyakla koda nyithiu duto tero kama na nyakom ote gweko duto wadhi mane yueyo machok to waduogo gi mathoth kik idhi maboro. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18.
Authorized and regulated by BCLB 359. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari wuoyi kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chiegni kendo jonyuol manyuolo nyithindo ma ombong' tiendegi odolore, gima dho ngere dendo ni club foot, ikwayo mondo kik pand nyithindogo kendo kik kwedgi. Kaluwore koda kwan mawuok e riwruok mochung' ne thieth e piny mangima WHO, mano mar higa mokalo, nyithindo 174 e piny ngima inyuolo koda club foot higa ka higa, ka pacho ka gin nyithindo 2,000 higa ka higa. Kata kamano, nyithindo monyuol koda club foot inyalo rie tiendegi ka giyudo thieth mapiyo machakore kata ndalo 2 bang' nyuol. Joyce Oduor gi ler mathoth. Thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu waromo gi Agustin Ochieng, wuoro manigi nyathi manigi ng'ol mar club foot. Agustin okelo nyathine mondo riene tiende. Olero ni nyathine ne onyuol ka tiendege ni kamano. Nyathini kane onyuole ne onyuole Miriu level 4 kanye mane daktari miluongo ni Kennedy Ayer, doctor in charge, nofwenyo ni en gi problem e tielo miluongo ni club foot. Koro kanyo daktari nomiyo chiwo transfer letter kodhi Homabay, then jo Homabay omiye referral letter okele go Jaramogi Oginga teacher. Koro kanye mane kane okele ka to nokwongo timne gimoro miluongo ni tenotomy. Agustin wacho ni ne orwako chal mar nyathine kendo chako yor thieth. Kata kamano, ne giyudo kweda kowuok kuom anyuola kuom bedo gi nyathi manigi ng'ol. Yo mane wan ge gweng' kochacho ido kuketo wa statement ni chingane chiu chieng' ka ng'ano nyuolo nyathi mar ang'ol, but no pastor nonyiso ni gino ok en ng'ol. Enene gimoro ma ng'ato nyalo duogo to e ngima ma kawaida. Akweda ma nyithindo manigi ng'ol mar club foot kale ema omiyo Winfred Atieno bende okelo nyathine e klinik kae mondo okonye. Winfred wacho ni nokawo ting' mar nyathino tok anyuola mare kwede. Nokele korwakne short gi sleeveless machal gi mara kama. Koro ne en gima yot neno nikech tiende ne obet kamae. Joma luongre ni wuonene ne okele ka giwacho ni ne okelne gi nyathi mok margi. Koro ne okele ka jo children. To kane jo children orogi ni mondo gikel paternity test ma ng'iso ni nyathi ok margi, to gi abandon nyathi to gidhi yorgi. Kaluwore kod laktar ma olonye ruecho Kennedy Taba, pok oyangore gino manyalo miyo inyuolo nyathi gi club foot. Nyathi inyuolo ka en gi condition no ero. So gima kele, it is unknown because mostly these kids
just come when they're like that. Nyuolo nyathi ma ombong tiende obam thothne miyo jonyuol bedo gi buok maduong', gino momiyo jonyuol kale yor hocho mokwongo kaka Laktar Vincent Owalero. Yudo ni nyathi konyuole ka tiende odolore to janyuol buok ahinya nikech oneno ni mano nyathi ma oran, kendo luogi wacho ga ni oran, tiende ge oran. Koro buok, the first step mokwongo watimo en kaka medics we do counseling. Wan kae gi counselor mawuoyo gi janyuol, nyise ni gima timore ni okonyiso ni nyathini oir kata gimoro time marach. Koro okwongo accept ni gini en a condition ma is medical, then inyise ni gini en gima inyalo tim nadi, inyalo thiedho. Koro koseyie o consent o sign ni mondo koro daktari nyalo proceed mondo mi okonye mondo e wuodhni mondo nyathi ochako wuoth maber. Bang' janyuol yie kod chal mar nyathine, Laktar Owa wacho ni gichako yor thieth mos kendo chuno mondo kel nyathi od thieth kinde ka kinde ne thieth. Kose consent to koro wachake process mar itamone manipulation, tiende ni itemorie tielono titweye gi plaster, okay? Stages. Obiro every 2-3 weeks, oduogo kamano ichwere nyaka ochop kumo oromo kare. Koro kosechopo kumo oromo kare to iketo ne gimiluongo ni bracing, tiende ni special shoes ma orwako nyaka ochop higni 5. Koro kaka omedo dongo e kaka imedo wheel watch, wuochego be waloso ka. Kaka omedo dongo e kaka imedo wheel watch, nyaka wabed sure ni tiende no en stable kendo nyalo wuotho makoro without gi wuoche manormal. Kata obedo ni thieth yudo nono e od thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, jonyuol manigi nyithindo manigi club foot yuago pek mar nengo mar wuoth kod nyiewo gik madwarore e konyo e yor thieth. Midhiero maseneno sana en mana kor nyiewo gik ma koro dwarore. Kech services ma iyudo ka titimo nono. Koro nyiewo gik madwarore, samoro yudo ka device moro nyalo kawo pesa masemiyotigo in ionge go. Alafu mar ariyo wuoth kia Kindo Bay nyaka ka sani koro en gimoro 400, koro 200 through en gimoro 800, samoro ionge pesa. Baby gift being ni en jatuo nikech kaka kae wasebet from Thursday last week nyaka sani pod ok wang'e ni wabo wuok karang'o tan gi tich. Koro ing'e ni abet tija ne odhio en at stake. Anyalo lose tija ama boss nyalo bedo lenient ma yiena adhi mbele gi tich. Kata kamano, gin kod geno ni nyithindgi biro wuotho kendo bedo gi ngima maber mana kaka nyithindo mamoko. Biro kode ne nyathi mane onge milestone mane ose achieve totally. Koro jogo ne omiye thieth, Jorasho osemiye thieth maber, masani en a social smile, onyalo smile, onyalo tugo, onyalo roll gie. Watu wang'e kaka wanene kechopone mwangu bedo gi ng'ol bila ne familia. Koro wan wasebedo motegno kendo ne wan gi geno ni kijana biro wuotho kendo biro go mpira kaka jomamoko. Kaluwore kod lakteche, ber ka nyathi chako thieth ndalo 2 bang' nyuol mare, gino mamiyo gi yot e yor ruecho kendo nyathi ok tere bero. Nyithindo manyuolo gi club foot kopondo kelgi ka pod githiso, between 2 days to 2 years, gino wanyalo manage without going through surgery. Wariere ni nyithindo gi kaeri ma nyathi mabed maber. And our healing rate, treatment rate is about 99%. Koro this 1% madong niri en nyithindo moko mokel kosategno. Koro mokel kosategno kodhi through surgery, they are not fully recovering, unlike kopone watimnegi kapod gin young. Winfred kod Augustine gin ranyisi mag jonyuol ma ochiwore mar rito nyithindgi kata obedo ni nyithindgi nigi club foot. Gijiwo jonyuol mondo kik pan nyithindo manigi midhiero makamano. Der wacho ne jonyuol manigi nyithindo ma nigi disability ama kata club fit ni geno nitie to kendo en gima iloso free of charge. Ng'olo kende e giko mar ng'ato kendo ng'ama neno ni ng'ol obiro kelo lokruok e society ma entie kanyo. Janyuol kata keteka man gi nyithindo gieri onego wuog oko mondo dhi osiptal mondo giyud opinion from the right persons. Jok moko yudo ga opinions from, let me say, the village doctors, yes, and neighbors. To mano giyudo ga informations marong. Koro ka ng'ato wuok oko to dhi osiptal to biro yudo opinion maber kaka inyalo konye.
to karwa kaeri to en gima watimo nono. Piny ngima hingo odiochieng' Club Foot tarik 3 dwe mar 6 higani, kama itiego jopiny ewi ng'ol mar Club Foot ma inyalo kony ka nyathi okale yor thieth mar ruecho kod rieyo tielo kapod otin. Joyce Oduora, Ramogi TV. Migao mano mar somo kotende koda riwruok mar One Kenya Vision kod riwruoge mamoko mosebede okang' manyime mar pidho yiende ochako chenro mar pidho yiende skunde mayudore Wardsa Beach, kaunti ma Migori, chenro motisi kaka School Greening Program. Jojuma miyo mathoth. Chenro ni mar pidho yiende ma ochaka yange skul primary mar Sir Johnson en achiel kuom yorego mabende piny owacho kawo kal kuom migao mar somo kod mopogore opogore koro tiyo godo e kede kod lokruok mar kolose pacho kae. E bwo chenro ni mabende dende kaka School Greening Program mageto sikunde e Wardsa Beach e kaunti ma Migori. Jopuonj kaachiel kod jopuonjre idhi chiwnegi yiende mabende gidhi pidho kendo ritogi nyaka gibed madongo. Kapa wani oluor gi yien ne gisepuonjo omiyo yien man wapidho moluoro pap sani o survive, so we are very sure ni kata yien ma wan go kagi they survive. To wan bende wa support the Ministry of Education kuom gima gisetimo. Ka unyalo ng'iyo piny kocha wan gi seedling nursery bed marwa ma ka piny chako ka gima dwa tuo matin wadhi pidho. Ajiwo jogo duto, riwruoge, jotelo, ofise mopogore opogore made dwar ni mondo mi gikonyre kodwa e weche mag pidho yien e skunde. Ni wamakre seche moko inyalo gombo pidho yien to king'eyo yien makare monego pidhi, ok ing'eyo rit makare monego bed ni yien no yudo. Ka opogore kod pidho yiendegi, riwruogno mar One Vision Kenya ka otende kod migao mar somo bende dhi kelo puonj ne jopuonje kaachiel kod jopuonje e yo makare mar rito alwora. Culture ma wabiro timo, wagombo ni mondo wabiro kit program mar puonjo nyithindo matindogi, especially wagombo ni 4K clubs manitiere chon cha mondo duogi mondo nyithindogi ong'e ni wach program mar pidho yien en gima ber. Konyalo pidho yiendegi to gi nacha gi ma gidongi gin gik ma skul nyalo tiyo mo, skul nyalo ng'ado, nyalo uso, kelo pesa. Pindo wadwa ni jopuonj opuonjgi mondo nyathi ka nyathi ong'e ni yath yien mopidho en tije ma ng'eyo ni yien go odongo. Director migao mar somo e subcounty ma Suna West Joseph Onyango wanje puonje ka japuonjre dhi pidho yiende 4 ka japuonj to dhi pidho yiende maromo 10. Koro wakwayo mana jopuonj gi nyithindo mondo kony wayud that target by making sure ni gipidho yien. To ok ochuno ni nyaka obed mana 4 kuom nyithindo under 10 kuom jopuonj. Unyalo pidho mang'eny mokalo kanyo, but watem mondo ng'ato kuom nyithindo pidho 4 kuom jopuonj pidho 10. Victor Ogindo riwruogno mar One Vision Kenya ojiwo piny owacho mondo koro ketie tim chike makede kod lokruok mar kor lwasi ka en oganda mathoth koro pok ong'eyo tijgi makare e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Wagombo ni the Climate Change Act mondo bed affected. All these things koko watimo to ang'e ni dhi promote kendo dhi miyo weche mag alwora wabedo maber. Moloyo duto wang'e ka sana alwora maro kethore to kwamedo pidho yiende through nyithindogi mana kaka sub-county director nowacho chande, wadhi medo namba mang'eny e alwora marwa mar pidh mar yien mopidhi. Kata bed ni piny owacho osewuok oko mar jiwo chenrogo mag pidho yiende e pacho ka, jogo mosebedo okang' manyien mar rito alwora dwaro mondo koro piny owacho bende oket okenge makare mar rito yiende mopidhgi nyaka gidongi. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Marainya Jojuma kuom ripota machalo koda mano. Wadhi gode yweyo mar ariyo. Elias Ong'wena iwacho ni neno maber ka entiere paw ndege Kadem, ka bende iwacho ni kwayo hawi maber mag Madaraka Day ne min odi Sharon Anyango, mama ni Consolata Ong'wena, ner mari Chachi Lukeyo, kanyakla kod Yori Mano Lorina Chieng kantiere Bande, ka Emmanuel Hansi ma kantiere Gomongo ineno Ramogi yo makare kentiere koda mama ni kod nyithiu. Oimore mendi Omondi ka wuok holo ka Chieng Yugis ineno Ramogi TV kentiere koda min Soja gi Awis japuonj wuod owadgi Yesu bende untiere godo. Ochi Papa mano wuod West Kanyamkago Ridi Sub County Ramogi neno maler kabisa imoso mama ni mano nyar Christine. Mendi Anastasi kantiero Yugis Ramogi met maratari machielo en kendi jaberane ni maler Sondu mano Matino Kumu iwacho ni Ramogi mano kanyero chuny joluo. Karis Mwangi ineno Ramogi TV e yuno Roma Nyangafu, ka bendi iwacho ni Ramogi TV neno rema
ler sindo mano Rigano Mosh kata wuoda Helena. Erokamano ahinya kuom otego duto. Wadhi yweyo waduogo gi weche mag tuke. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kainde wuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Attention, Jaluo maja Kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa. Osebedo gi 15 mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Asante mashabiki wetu wane. Yeso tarika boro dwe mara ucheli gani yore teko wuok Ugenya si ai pacho nyaka Mombasa na Mchumbi. Ochomo Carnival Grounds Nairobi tir. Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba. Kocha kuresa par kona rio mamidhiambo nyaka che. Ramogi FM, Ramogi TV kachuel kona BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muchungulu kanyo gi nyadhi majaluma malo kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Utiko en mana $2,000 regular VIP 5,000. Toja nyadhi majaluo en mana 10K pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachuel kona Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi, tutabaki pamoja. Dream ni kusotio rente, Dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama Dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jetty fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Mina dai wote twenda hivi tubeti. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Machiegni pau tuke kumatima KCB mar volleyball majo mamine kawuono loyo joko kwach kich mano DCI sets adek kuom nono e nus final mar tukego.
KCB noyudo loch mar 25 gi 20, 25 19 kod 29. E nus final machielo Kenya Pipeline noloyo Kenya Prison sets 3-0, ka Pipeline noyudo loch mar 25 17, 25 20 kod 25 17. Pipeline nochako maber e set mokwongo nyaka mogik mar tugono. Kocha ma Pipeline Esther Chepkoskei owacho ni gidhi e tugono gi paro achiel mar yudo loch. Na feel vizuri sababu nimeshinda. Game ya leo ningeshindwa, unajua ningekuwa out, lakini nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji vile tulipanga, wakalala wakifikiria na wameamka wakacheza penye tulipanga. Kuna strategy kidogo tulipanga na ikawak. We thank God for that. Ya Sugar dhi wuok e lig makidieny mamalo mapacho kendi mano FKF Premier League kod okombe toklo FC Leopards gonde 2-1 kendo loyo Madaraka Cup e tugo mano bagi lap Masinde Muliro County ma Bungoma mano mar dhialo nyasi mar Madaraka kawuono. FC Leopards noloyo gol gi makende e dakika mar 23 kokalo kuom Christopher Koloti kapok josukari loko tugo kendo loyo gonde 2 kokalo kuom jotugo Victor Mariachi kod Simiyu Mwanjala. Nzoia ni e thuolo mogik e mesa mar lig mar FKF kendo koro gidhi tugo e league mar NSL. Tunaweza sema kwanza game imekuwa nzuri, vijana wamejituma kwa game ya leo despite tumeanza tukiwa chini, FC watu walikuwa juu first half, lakini second half baada ya kumake some tactical changes vijana wamecheza vizuri, wamejituma na ni zawadi nzuri pia ya Madaraka Day kwa fans wetu wa Nzoia, na nawashukuru sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi. Kanyo bende mochopo godo giko weche manyien ma waiko ni odhiambo masani mano tarik 1 kuma bende wachako dwe mano mar 6. Bende wanga wach kanyero ni happy new month. Sama bende watieke aneno ote ni Dan Grado kantiere Dandora phase 5. Iwacho ni jambo jatenda aneno Ramogi maler kabisa. Iwacho ni holiday matinde okchal kata holiday. Kama chielo kendi en mari demo demba jokuyuge. Iwacho ni Ramogi TV neno rema kare oyugi spacho. Ote machielo ma bende donjonwa e lai marwa mar ote machuok insani jail Madaraka Day makawuono okobedo Madaraka watimo mana nono watimo iwacho ni yweyo no winjo bed ni bedo Jumapil to chore nyaka wuok tich. Mendi en mari Mano kanyero Christine wacho ni an Christine abende aluwo weche manyien mago mag oimore kendo donjona e yo maber kamana hinya. Mano kanyero bende nyisa ni Nathaja Peng kaintiere Kisumu kanyakla kod jaodi ubende uluwo weche manyien bende kaka donjonu e Ramogi TV. Omosh iwacho ni Ramogi TV yudore makare kendo umor kod weche manyien kaka obedo gie odhiambo ma kawuono. Donge koro wanga alore gi kanyo ne chendo mamoko e odhiambo ma kawuono. Nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Belinda Adhiambo ka bendo wagwero kamano ni jogo duto te momiyo chendo ni obedo makare mano kotelne kod director marwa Philip kod jogo eko duto te mabende omiyo chendo ni obedo makare. Bedgi otieno maber.